Erokamano Cleopas wabira chiel ka chiel ko woke kar Ombulu mantie ka chudo bura marangwe mano skundi ya we maorero kama chenro mar Kwano Ombulu ne ochakore kendo dhi nyime gi sani makmane kineno neno wan ka endi kod boxes mathoth ahinya ma poko kwan nyaka ne chenro makamano chakre kendo en line marabora kineno ka sanduge mago Ombulu manigo Ombulu manosego gi podo ni ka endi chakre otino manyoro kendo chenro mar Kwano Ombulu ge kosani ko dhi nyime ka endi ka chudo bura marangwe kane kod tesende mag Luto Ombulu maromo 125 to mana kwan tesende mag Ombulu matin kende ma osekwan kinyalo neno ka endi line endi en chakre ol ka nyaka oko kucho opong' mana gi sanduge mag Ombulu ma rito mondo kwan mondo ng'eni to gin jomage mayudo Ombulu maromo nade e tesende mag Luto Ombulu maromo 125 kar chudo bura marangwe ka endi ok en mana ka chudo bura marangwe ka kende thoth kuonde go eko kata kuonde chung'ute buche mantie kaunti mwa be kaendi chenro makamano dhi nyime to chandruok manitie mana line mabor ma presiding officers mano chung'ne chenro mag yire tesende mag Ombulu mopogore pod oriede line ka girito mondo omboche gi mane giwuoge tesende mag Ombulu mopogore mondo ochak kwan tallying centers kata kuonde go eko mag riwo Ombulu ma opogore mantiere kuonde chung'ute buche aboro ma Homa be kaendi line mineno kaendi kata Homa Bay town mane wantiere okinyi makawuono be pod chenro makama dhi nyime kendo pod en line marabora ka presiding officers mano chung'ne chenro mag Ombulu kuonde tesende mag Ombulu mopogore pod oriede line ka girito mondo ombochgi okwan en gino endo madhi nyime tallying center kata kuonde go eko mag riwo Ombulu te mantiere kuonde chung'ute buche aboro mantie kaunti mwa be kaendi kendo banka chenro makama biro rumo to duoko adek mano kamutingo duoko mar kom governor duoko mar kom senate kachiel kod mar kom mar human rep mawuoke tesende tallying centers aboro mantie county mwa be kaendi ibiro ora achiel kachiel nyaka kar Ombulu maduong' kata tallying center mar county ma ibiro time lendo mar Ombulu mar kom governor kachiel kod mar kom senate kod kom mar human rep ma county mwa be kaendi sani endi thoth tallying center kata thoth kuonde go eko ma iriwo Ombulu mantiere kuonde chung'ute buche aboro sani gima dhi nyime en mana chenro mar Kwano Ombulu manosego e tesende mag Ombulu mopogore mantie kaunti mo be kaendi kendo chando makamano dhi nyime kichako kod Kwano Ombulu mar jatend piny neno ka wasebedo kwa yudo forms go eko mag 34A mabende gin form ma oting'o duoko mar ayanga mar koma jatend piny kaka no wuok polling station kata tesende go eko mag Luto Ombulu machendo makamano ne dhi nyime wasebedo kwa yudo forms gi kata kaenda neno ka form 34A mano moting'o Ombulu mar duoko mar Ombulu mar jatend piny ogo e kor boxes gi eki ma ng'ata nyalo neno gi kalore kod kaka ne jopiny ogo kura ne jogo eko malaro mane nie debe kalaro telo mar piny Kenya Cleopas nyalo wacho ne gi sani endi chenro ni endi dhi nyime kondo pod watemo wuotho wang'eni to tallying centers mamoko kata kuonde go eko mag riwo Ombulu manitiere kuonde chung'ute buche mamoko to chenro ni dhi machal nade kata doko ni waseyudo report mathoth kabisa tesende mathoth mag riwo Ombulu mantiere kuonde chung'ute buche aboro ni line bor kendo officers go eko mano chung'ne chenro mag yiero pod oriede line ka girito mondo ombochgi odonje kendo kwan ayanga banka ne osegolgi e kuonde chung'ute buche mopogore odiochieng' manyoro e ka chudo bura marangwe kandi noneno ka nitie lwenje moko mano ne tesende moko mag Luto Ombulu anya to ward Makagan mane oneno ka nitie tungni mano wuok ma samoro ne odeko mokalo chenro mar go Ombulu kaachiel kod chenro mar Kwano Ombulu ma wayudo ni mano e moko kuom gigo eko ma samoro omiyo deko mag gigi eki nochopo gigo eko mano mitiyo godo e Kwano Ombulu no deko mar chopo e kar Ombulu mantiere skundi away ma orero kaendi Cleopas County Homa Bay